Erokamano Nyakwar Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Wamedo dhi nyime gi weche manyien Nyakwar Ramogi kaka chieng' tich ariyo ka tich ariyo wakeloni ng'e gwengewa. En kinde machielo ma koro Ramogi TV olimo gweng' machielo mar yangoni ka, sigana kaachiel kod um gwengego. Kawuono ni jafwambo marwa Millicent Adhiambo olimo gweng' ma Jimo Onyuongo e sub county ma Nyakach e county ma Kisumu kendo okelonwa nonro matut mar Jimo e ng'e gwengewa ma kawuono. Ma lipot mar Millicent Adhiambo. Nyakwar Ramogi Ajwang', machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapaplowa mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kuma owuok e sub kaunti ma Seme Ofuyo ma obiro piyo e gweng' ma ong'ere kaka Jimo Onyuongo e sub kaunti ma Nyakach. Nyakwar Ramogi, ageno ni isewinjo ni nitie kama iluongo ni Jimo Onyuongo. Ahinya ahinya, to ka Ruth Nyajimo landoga pile sama otimo chenro mare mar wang'o nyango e nyakalondo mar Ramogi. Ang'o miparo ni dine mi chak gweng'no ni Jimo Onyuongo? Mana kaka pile, mokwongo, wachako kod paro mopogore mowuok kuom jogweng' e wi gino ma giparo kotenore kod nonro mar Jimo Onyuongo. Jimo Onyuongo nochaki nikech godegi e. Godegi ka in gi chien, tineno ka gin be gichalo gima onyuongo, gichalo gima ogwom somehow. Kipacha kaka chi Jimo ka. Gimomiyo nochak Jimo kae Jimo Onyuongo e wi got man malo kae ni. Ne ka ne wakedo gi lang'. Koro wadhi e wi got kuro to wanyuongo kama. Koro wang'iyo kuma jowasigu gi ae. Wasigu gin joka Bondo kocha, gin lang'o koni, Kano koni. Koro nwagwe lang'o odhi kama, wagwe Kabondo bende odhi kocha, wagwe Kano odhi kocha. Koro wadong'. Seche mane imako lo, ne wan kod kwarwa moro kaachiel kanoa mwalo Goliago to nobiro ka, ka ne en thim, nobiro ewi got malo ka to nowe jowetegi piny Goliago. Obiro omoko mach malo ka. Koro kosamoko mach malo kaendi koro iro dung' ka. Koro sama ne iro dung' malo kaendi to odok piny kuma noaye, dala kuma ne Goliago. Koro odhi ong'iso jowetegi manowe kuchocho ni neno kuma ne iro, kuma ineno kuma iro dung'e cha, ema nanyuonge. Ema nomiyo koro niluonge ni ka onyuongo, nikech ne en ema nokwongo biro onyuongo ka. Koro onyuongo ne manyiso ni nobiro chalo ng'ama nogwom, ng'ama onyuongo en ng'ama chalo ng'ama obiro gwom. Bang' winjo paro mopogore e wi kaka jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar Jimo Onyuongo, we koro wawinj anena adieri gima dine mi chak gweng'ni ni Jimo Onyuongo. An nyakwar Olweru. Olweru wuod Opiyo. Opiyo wuod Mbewa. Mbewa wuod Oyo Achola. Oyo Achola wuod Oyo. Oyo wuod Obuon. Obuon wuod Pienge. Pienge wuod Oywa miluongo ni Nyakach. Jimo en nying dala Obuon. Ne en daktar mar lak dhok mane inage dhok. Donge uwinjo ni Jimo nilago inago dhok Jimo. Koro ne en janago dhok. Koro luonge ni wadhi Jimo, wadhi ka Jimo. Koro oganda ne nochak ne Jimo e Nyakach. Koro Jimo en dhoot maduong'. En dhoot ma odak kamoro amora kata mana e Nyanza ka, nitie moko man South Nyanza. To en kuonde adek e Nyakach ka. Nitie Jimo Olwalo, nitie Jimo Ragen mano mwalo kucha, nitie Sango kama ne Nyakach ogudore te. Koro Jimo ni, Jimo Onyuongo, nitie jaduong' mane iluongo ni Opiyo wuon Mbewa, mane oyudo ni kanyo thung' to gidwaro kuonde ma dhok nyalo kwaye. Mano oyudo ka Nyakach oseriembo lang'o ochorore Kano gi Kabondo. Koro ka ne thim. Koro Opiyo ni emochako wuotho modhi nyaka cho got mar lang'o cha kamoro miluongo ni Tinga. Nodhi oloso ohinga moro, chon ne ji dak e ohinga. Lweny nowuole kuno ka lang'o famia dalane no, mogogi monegogi, kaeto dar, gidar, giwuok, gidok ang'o? Gidok kuma ne giaye Sango. Kane odak kuno to piyo kowuotho kogik kamoro ni Urudi ka. Lisana ka to en notho kanyo. Koro wuode miluongo ni Olwero gi joge mamoko nodok nyaka Goliago. Kane ogik kanyo to koro Olwero ni owadgi ma iye otho kanyo. Kaka joma chon wacho ni onegi inego. Owadgi machielo obedo piny miluongo ni Saria bende koro hewore. Ne iye owang' ochako paro nodok kuma ne wuon oaye. Kaeto olal. Bang' ndalo 4 joka koro ochako manye mogone akwadha kabiro. Gibiro ma giwuotho nyaka thim ku. Ka gibiro to gichung' e wi godni. Ka gichung' e wi got kanyo to gineno ka iro dung'. Kane gilor ma gidhi e tigo to giyudo ma ka jaduong' obedo kanyo okudho mach. Omadho mana nyasore. Konenogi to penjo mana owadgi cha ni to Sadia ngima? To kone ni aa, Sadia pod ngima. Dhi uting'e. Yawuoyi beturu ka. An ok adogi. Jomoko dhuom dhi uting' Sadia to gi jam gi dhok uke ubigo. Ema ne gibeto go gichako gero ka. Koro mae emomiyo iluongo gi ni Jimo Onyuongo. To got Onyuongo nochaki nikech en kama Nyakach kane kedo gi lang'o. Ka gibiro ewi got ka to kae ma giguome ne en kama ler yien ne onge. Koro ne ginyuonge nikech en guom. Ka gigomo chiemo ka ging'iyo wasigu kaka dhi. Mano ema nokelo nying got Onyuongo. Nyakwara Ramogi mana kamano bang' winjo nonro mar Jimo Onyuongo kod kukune we koro wawinj anena ni hum Jimo Onyuongo landore kod weche kata timbe mage. Jimo ong'ere nikech tich matek. Thuondi be gin thuondi. Ok gin joma dok chien kosechako gimoro to dhiga adhiya nyime. Nyara is a good example of jajimo matiyo matek. Ka ji oromo koda to giwinjo ni an wuod Oduk jajimo. To giwacho ni in e wuon Ruth, in owadgi Ruth. Koro Ruth ong'ere, osemiyo wang'ere maber. Nyinge korega nikech karwa ka gin joma roteke kendo gin joma nigi winjo ahinya. En mana gero, gero no ema nomiyo koro jok ok okadho biro koni. Ong'ewa kaka joma orito wasigu ne jonyakach. Gipuonjo nyithindo modhi, gin gi professors, gin gi daktere kaka Dr. Yo uwinjo achiel kuomgi. To bende nitie dongruoge ma Jimo Onyuongo osenyuolo nyaka nochakre. Wan gi sikunde mabeyo matimo matek, matimo maber ei Nyakach. Kaka Ndori Primary School, Got Onyuongo Primary School, Obuon Primary School, to gi Asao Primary School. Mago sikunde mabeyo man ei Nyakach kaendi. Mwaseyude dongruok. Kaka koro piny tinde dongo sanie. Wasebedo gi dongruok mag skunde, dongruok mag ndara, weche mag security. Stima bende be wantiere godo. Ok dang' wawach ni stima onge. Last mile ne sirikal okelo nitiere machiegni. Wan gi dispensary nitiere Onyuongo. Jimo Onyuongo onyuolonwa chiro miluongo ni Onyuongo. To e chiro miluongo ni Onyuongo ni nitie administration center man kanyo. Nitie social center moger kanyo ma jojimo timo rome ma ji rome. Onyuolo kata center miluongo ni Junction kama nirituene. Onyuolo Sitopamba kacha bende dongo. Wan gi kanise ma bende otimo ang'o? Ma bende oger. Wan gi security police okelnwa ka ma tinde rito mbawa. Apeyni bende wan go, wan gi apaya maduong' motudo jo Nyanza nyaka gi Tanganyika okadho ka. To kata obedo ni jogweng' kwano dongruok 1 2 3, gin rem mage ma pod gineno ni Jimo Onyuongo oremo ma kotimnegi alworani to Jimo Onyuongo nyalo medo dongore makel lokruok e ngima jodak ma gweng'ni. Wan wanyalo kwayo ni mondo wayud osiptal maber Jimo ka mondo okonywa ka ji oyudo tuo. Wan gi tabu mar sitima, wan gi tabu mar pi. Wadwa ni mondo miwa security. Injo osemiwa moko ka to pok oromo. Wadwa ni waendelea gi weche mag ndara mondo olosnwa ndara mondo obed makare. Ka wanyalo yudo kaka kwaloko to wayudo kaka wadonjo. Pigno pod wareme nikech kaka sani koro wantiere kani. Pigno ok nyal mantiere kani ok onyal piny ka mobi malo ka. Idhi ma tuome e dho ndara kucho nikech en pipe mar half inch. Kata mana e yor sikundego, wan gi sekondar achiel kende, to de wayudie sekondari moro kata mana mar nyiri. Ka ginyalo ketonwa olendni moko ma ji kadho godo, nikech samoro ka aorani opong' to nyithiwa man loka kocha koro ok nyal biro e skul, to gi kaka jowa nyalo pur, jowa ohero pur, to dwa ni sirikal okonygi kuom kothe to gi loso negi daik ma kuonde ma aore sienyo, puothe makethore. Mana kamano nyakwar Ramogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech odiechieng' ma kawuono apuonjora nying machielo manyalo tiyo godo kadwa wacho ni agwom, anyalo wacho ni anyuongo. Omiyo nyakwar Ramogi, med mana kete wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema wamedo puonjore nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani, warom kendo juma manyien. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.